Jatend migao mar lweny Aden Duale osingarita kwene jopiny bang' piny owacho golo jolweny e konyo obila e chwalo arita e kinde mag ng'anyo. Duale oyango ni jolweny katiyo kanyakla kod obila biro rito ute piny owacho kamoting'o od bura, doho maduong' kod kar jot mar jatend piny. Ka Duale kod jotelo mamoko kamoting'o gavana ma Marsabit Mahmoud Ali, jod bura ma Garsen Ali Wario kod mane en jagoro maduong' e migao mar arita Hussein Dado bendo kwedo jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka giwacho ni ne ooro jonjore e ketho ng'anyo mar kwe e wi paro mar chik mar omenda. Jotelogo bendo kwedo paro mar rowere e donjo kar jot mar jatend piny ka jaod bura mag Garsen Ali Wario oyango ni ne oluto mbulu mar kalo paro mar chik mar omenda ma higani nikech ne dhi kelo dongruok e kar chung' od bura ne. Jotelogo ne loso e solo mar omenda e gwenge ma Daba e kaunti ma Tana River. But to them, our first... Tayarishe mwenye tayari pia. Baada we also know from neuroscience that when watoto wetu wako na haki waandamane, lakini wachunge na wajue kuna wahalifu ambayo wanataka kuchukua nafasi kati yao, kuua watu, kupora mali, kuchoma manyumba kama bunge. Hatutawaruhusu. National Police Service, under their leadership, with the support of Kenya Defence Forces, we will protect critical infrastructure of the three arms of government. Na waziri, na kupongeza ile kazi mlifanya wakati ya hiyo mchafuko, vile mmesimama kidete, tunasema pongezi.